kata ng'at machielo anyako ni en min Jaki. We communicate a lot kendo wawuoyo, jabiro ga nyaka hotel kuma tede. Yudo kwashe oboko nya ng'ado rieko moko. Oboko nya ng'ado rieko moko kana ni bana tim kama. Seche mako o motivate ga obe omedo ga chwaka konchiel. Mano min Jaki. Min Jaki no. Yang ni winji ka jowinjo chako rote ni karo chiegni gi min Jaki omiyo wagi moro ba. Koro seche makoro irwakri ga kama aneno kiwicho nyaka dhogi. Yeah. Mirwako nyaka ngolo. Mitwe ang'o miwinjo ga? Sama rwakra kamae awinjo ka ana sawa. Ana sawa ni konchiel ni atemo kelo gimoro kanendi. Ng'eni sama nena kama to nyaki chung kata kaniri bapiko nyaki chungi koni tomato kendo mana ni andi chal nadi maratari. Kendo mondo mi rangi gole wangi chike itini what is the going on makoro dwade gima koro dwade mbele gi kar ka nango koro nyaka kunka kete kamano ino. Ere kaka ji okawi gweng kama iwuoke? Kama wuoke kaka ji okawa jokawa ga ana kaka nakoni ni gini ni remo. Wan kata kan tie tije mag gweng tie liete gweng gi wadhi kon ka vijende. Tena ena nyiero. Entertainment. Ena nyiero no. Koro ngeni an nyasaye no mi amuya matin. Koro ngeni samiji tiyo matek chande. Koro ana biro gi nyiero ena nyiero kanyo tich dhi maber maratari. Ji mane kendo ka jo wacho ni ng'ane chama jalni tiyo matek. Tich dhi maber maratari. Erokamano ahinya Jaki Nyadimba mano the comedian. Yeah. Adoni wadhi yueyo machuok ka waduogo. Jowinjo nyaka nyiero. Waneno ni kawuono tich abich iwacho ni members day. Kendo bang' lunch ang'eni nitiere jok machamo lunch kata adwa ni minda gi nyiero ka waduogo. Ma lunch cha. Ginya kata pogodwa. Erokamano ahinya janeno mar Chuny Onagi TV. Wadhi yueyo madundo ka waduogo to wadhi mana mbele gi twakwa ma kawuono. Do you have a special event coming up? Let Friends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. France Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisko. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujoka nyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Akwe ujoka yana monde ujoin wa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka nyanam my GN Bernardo Guche or Benbo and mane Musa Juma Ovela to Novela Ndalo mane I invite into the states in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende
Omini Edi Festa Gitambo Bende Tom Juma Magusiepe Musa Madongo Mage mani okele US Onagi TV Egiwa Masani Mwadua promote Kojo Tulwa Te Donjuru Onagi TV Ubo Winjo Ngolo Mag Yowa Mag Musa Juma Mag everybody Mag Playwa Eilulan Onagi TV Adundo Jaluo Sani Koro adundo wakai ndiye mamondo walitre Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni kendo janeno mar Chuny Onagi TV chiegni eri mar Tich Abich mabende wadendo ga ni Members Day ei Chuny Onagi TV mana Adundo Jaluo. Kane wanyisi ni odiochieng' ma kawuono wadwa kelonu mana mor bang' chamo lunch kata bang' winjo news magwa mag saa 7 kanyo mabende nokelni Sheila Magari. Kaka kawuono ne wabudho gi iluongo ni Jakinda Dhialo the comedian. Mabende ok onyisowa ni wuod kura kani Akene Nyadimba ni wuod ng'ato bro penja ni Nyadimba wuod kanye to Nyadimba ni bose mako lwet ng'ato. Yani ngisa jana ni Okay, Jakinda Dhialo the comedian like a daughter like a mother nyatibe molomin. Ma wuod sakwa bondo kamoro ni wich lum. TP pin wich lum TP pin. Iwacho ni une jok masani koro ugolo mana reche bwo kitanda. Wan wagolo reche bwo kitanda. Ikele kaka en fresh no. Itede nade? Biro yore ng'eny, yore mitedo go rech ng'eny. Yore mitedo go. Ere kaka umoko mach e pi. Epi. Ikao ngai ng'eni leo. Sama ngai leo cha tikete wipi. Sama instead cha ng'eno konyalo wange piny nikech pi ni piny. Imoko ma mach malo kanyo kori tola. Maiwacho ni mago jo sakwa. Mago jo sakwa bondo. Mano tur gi rai. South sakwa piny kucho. Awuoro kaka jo gweng' no tedo. Iwacho ni gweng' no onge kata gas. Gweng' kocha onge gas. Gas is wastage of time. Mani ketho time. Kwa manti kawo tikete tie kuoyo. Omera kuoyo gotieno liet. Moko mach o maintain mach oksim. Mach oksim kan. Mach oksim. To be Jakinda Dhialo ni bose mako ba lwet ng'ato. Koso kore ki ipango mar ma. Lwet ng'ato pok amako. Gimiyo pok amako lwet ng'ato. Nyiri gi ng'eni nyiri masani ng'eni neno future ni karka in pok ineno future. Nyiri masani neno future ni karka in pok ineno future ni. To gin giseneno future ni. Kori gere samo seneno future ni mani ng'eno biro gi lengo. Obiro gi lengo. Ka sani be chowa sani be
Tabia moro tiyo ni kendo nyako ni neno gwande. Kata ni en gi dimples. Omera chiemoro kosetima koro dimples orumo. En goche ot kap tuo. Igo imaratari. Koro mane makelo goch? Mane makelo goch? Dong no kendi nikech dimples in gi dimples. Koro iseti dimples orumo. Gima no kendi ne oserumo. Nyaka go iko kida chwako gaseche go ing'en kada pio kinyatere baf. En gocho kayany makoro maratari. Akiani goro. Wacho ni dhano ok ninde odno. Dhano ok ninde odno. Omera kose kendi dhako mariek sani. Omiyo nyadembo biro ga gi dembro. Dhako mariek sani penjo dicho na amu mi ikenda. Ikenda nango. Kong'isi no gwandi. Omera chieng' kech bobiro mo gwandi go koro redeem fats. Ibro yie ni dod no bedini. Ibro yie ni od no bedini no vera. Kaka Nyadimba the comedian, seche moko i-act kaka ng'ama mama. Iwacho ni i-act kaka ng'ama mama. Koro kise-act kaka mama, wawuonde ni dhie crowd kacha, ifwenye ng'ato moro manigi dimples iye kanyo ma bende omako wang'i. To koro ise-act kaka ng'ama mama, be pod iduogo wuok kode koso dhi wacho ni an kanyo kadwa. Omera gin ka pingo mang'eny, lakini sama wane ground to wane ground. We just business moteri tiga gama fine. Seche ma ine tich tine tich. Seche mane tich ane tich. Nyaki ben ndako modimbre. Ka ine tich ine tich. Sikangi setieko wach tich. Ikaka ni koro acherare kocha koro adhi arakare line ni nyabet nang nikech wanga chalo yudo ka koro mfuko be ni kaka Nyadimba bende ntiere jogo eko mabende utimo go gini kata jogo eko mabende isemako badgi e wach mar comedy. An gi jok masemako badgi kata jok mwatimo go gini endi ma kirango social media platform na kangi dhi neno jok mopogre then mostly asetimo mana advert masetimo mang'eny. An gi strategy kata an kod dwaro moro kata plan moro mar adagolo certain topics kanyo mawuoyo the lifestyle of a digital youth. Koro lifestyle of a digital youth chiegni lwar. Ing'eni kiwacho ni lifestyle of a digital youth, ing'eni ntiere dani moro dala kucho maneno chunyo na giti mabendo dendo ni adundo jaluo. To wacho ni nyakwara wachang'o yawa. En apa ni ka loke kod doction ngima mar rawera masani ma digital dani ong'eyo nikech digital ya analog. Koro ngima ne odak nang'o. Ing'eni gin jok madwa ready made. En ka en ng'an mo mapoko kendo nyako mapoko kendo nodwa jagari. Omera gimo notimre e piny Kisumo. Gimo otimre e piny Kisumo gotieno week ma wantiere ni akiani joma nyiri we rango jagari. Jagari omiang'o. Seche moko gari. Omera we kata ni gari sani piny rach maratari. Omiyo sana dwana ng'is joma nyiri gi joma poko kendo bet moore. Uore nyaki dimbri ok ni kineno jagari. Omiyo ing'e gima notimre. Ni koro ni oneno jagari magi nyiri adek gineno jagari okada luongo kuma ne ginotimre gineno jagari koro ka gisedhi gari to ni nyako moro no bigo kama wende field ma neno jogeche apa ni winja kamoro mama itiyo koro ka neno wendo to dongedhe to ma jopap ariyogi to osedonjo to igari nini en gari marateng to en gi chuo adek be koro igolo bege manie kombe gi nikech ji omedre mondo tere but kucho iwinjo to koro kaka maja form 1 en koro wendo en tije koro okol gigi koro en easy body oyue nyaka kombe en easy body ko ingen jo kata sedonjo be koro en mogolo gigi to tero gi wuoyi moro achiel kae koro the moment motero bag mokwongo kotero mar ariyo omera oyudo bat mang'ich thi nyako ni nogo koko mogwo gi ng'wech koro ing'en mane gari gi bowuok ni lawe nang'o otimre koro ing'en ni kodhi to otamre pimo negi pod yani gichogoe gi mbi koro achiel kuom jogi olawogi ong'isogi ni kik uful gimotimre omiyo gi siling 10,000 ng'ato ka ng'ato kamani kaka giwuok gari no riemb ma otem stress gari no riemb ma kata ndache okoyudo piny Kisumu ka week ma wantiere ni omera ka indako ni nitie kata inyako intiere kamoro
Samoro iwiro lipstick igo makeup kaka ineno agoyeni. To pok ayudo go ing'eni mondo mi irom gi gik ma kamago samoro igo makeup tigo e nus omera kidago makeup muma be wacho ni king'ich ni ng'ich kiliet wego makeup nus mane momiyo koro idhi timo bleaching wuoyi be yudo ma wiyo timo bleaching wuoyo bong'e no tim bleaching koro un bleached e yodni koro gidhiam bleach koro un bleached wiyo rundre to samo in dhako mowar nyaka mon mowar be lweny make ot samo in dhako mowar igo gochoro miaoni keto dichuo gi kuothi kaminene kokalo sibuor koro kalo omera dichuo ine sibuore oni ibro siko jigi gocho en gocho maratari kae koro ibi dhako mowaro kida dhi kuodho chuori gi jomoko ikuodhe gi weri ebesa omera dhako mano Dimba the comedian mwenyewe mano jago no ero mabende wuok e gwenge go eko magigolo mana rech e bwo kitanda kosawacho marach mana kamikete no gisani kaka ping'eny aula mumi gi mamba gi kiang'o en chiemo maratari kaka Nyandimba the comedian ka watieko inenri kanye higni 5 mabiro gikora an gi lek mondo mi abede kata studio moro nikech lek man go kata dwaro ma an godo ok adwa mondo mi jomatine mowinj adwa ni ji owinje nikech ma is the foundation pod aketo mise e gini endi makaseketo mise makoro chopo akirikiki tadwa ni ji te owinjare gini endi erokamano ahinya adwa ni nyis na jowinjo wakacha nitiere ng'at moro ma bang' ma akia koda rembu dhi winjre lakini wan gi jago nyadendi no ero mabende wero wende go eko mag pako Nyasaye nikech ang'e ni gini eribe kata ka initime to nyaka ikwong iket Nyasaye mokwongo adwa ni nyis na jowinjo gi kacha kia ni dhi wache nang'o lakini nyisa ni bang' ma to wan gi nyadendi no miluongo ni Nancy Jango mabende en nyar geno. Hallelujah. Koro janeno marwa mpendwa mlukaji kamara ma intiere omera biro next en Nancy Jango jawer matiri ng'eni ing'eni jawer mano is an angel of God mano malaika ma Nyasaye sama malaika osebiro to malaika olor kod teko akia ni winjo nadi kamara ma intiere no ne gima mondo itim tiuni to chunyo Onagi TV kas remote no flash tiji remote oserum Sami se tiyo ni inchuna na TV tiji remote orumo remote no koro flash wadhi girit neno Nancy Jango gin koro girit neno Nancy Jango wende mayo biro kama wende mayo maratari nyis gini chaki Nancy Jango dhi bet kanyo gi nyadendi mideno ni Betha Chieng mabende nyar Kajulu nyako maler pai nyar Kajulu nyaka Julu biro kanyo kachiel janeno marwa kod Nancy Jango mano jawer mag wende magwedho chuny sana kiki wil kendo kiki kamoro ma intiere bed kendi kachiel mondo mi tune in kendo dira comment ni kanyo iwinje ni wende go gwedhi machal nadi iwinja reni kata komedi mokalo no koro kata weche go mabire toke kanyo gichal nadi kodi kanyo janeno marwa kiki kamoro ma kaki yakumine beteno aseko ni tune in to chunyo Onagi TV yani adundo ai pakrine jowinjo kawatie jawinjo wada an gima weigo jawinjo wada duogo jawinjo wada kalore kod kiwango mwakale pod wabro wuo jawinjo wada an iluonga ni Jakinda Dhialo the comedian Jaki mwenye like dote like mother nyathi ber moloyo min #form ni sasa ni en koro en sani werito ni gino ing'eni jana mono ng'isa ni abe aja comedy make bada akono ja comedy kada ng'ata man gi talent kamoro ma intie irito what irito what namba na simu 07 0000 an gi 04 ingen ka en 0 en 0 02 en 00 03 en 000 04 kore nango 430 wajo ni 07000 namba na 0700 1383 mano Jakinda Dhialo the comedian tangi pagiri tano kapaka pakare ilunga Gerald Bonyo ikdenda ni tea without sugar
tea without sugar. Mano chai skari ok miss stress. Koni mano koro jok man gi blood pressure kende miyudo. Hotel no. Iwacho ni production desk kacha. Ebo pakre ni Steve James ni nyakwar nyalo nyuan. Janeno marwa. Mana kaka iwinjo no kachiel akia ni winja ka in kanye inyalo ringo piyo mondo idhi e social media platform maga ma iluongo ni Jakinda Dhialo the comedian. Ikeni kandika kanyo Jakinda Dhialo the comedian. Idhi e YouTube, idhi e TikTok, idhi e Facebook, Instagram, Twitter, idhi e contact, idhi e WhatsApp, idhi e messages nyaka STK. Monti mani STK. Kama na ina janeno mar chujo na gitivo odiochieng' ma kawuono ma bende nanyiso ni neno ni Members Day. Nanyiso ni wakelo nu jago no ero mamiyo ji nyiero. Kobiro duogo chieng' machielo to koro abro kete studio B mondo koro mi wanyielo nyaka godhiambo. Bang' ma wadhi bet gi clip de moro matin ma bende miyo godo ji nyiero mondo ing'e ane ni Jakinda Dhialo ni to en ng'a. Bang' ma wadhi bet gi nyadendi Nancy Jangu ma bende iluongo ni Nyar Geno. Mano nyadendi no ero mawero wende Nyasaye. Ang' nonyiswa ni nochako nade to be obiro tieko nade. Mago kod mamoko medikete chuny Onagi TV adundo jaluo. Kamane tayo chenro ni an Gerard Bonyo. Awacho ni denda ni tea without sugar. Tea without sugar man Gerard Bonyo. Ti dendo super producer ni nyakwar Nyaronyi wana. Ero kamana inya janeno maro. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV adundo jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriend's Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriend's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende, o yero toto jaber. Hai yukwara mogi man Freddy Jaka.